ni kare kendo obiro moleo. Oleo. Nikech kaka migao mar NCCK kaluwore ok en NCCK kende, nitie NCCK, nitie Evangelical Alliance of Kenya, nitie Organization of African Instituted Churches. Mago duto gin romo mopogore opogore mag kanisni. Wach moriere matir en ni josiasa ok onego wenegi chung' e wi sinagogi. Gidwanyo sinagogi. To e ndalo mag muma, joma nonyorore e wi sinagogi, moko nitie mane tho nego magalagala. Ok en wach maber. Emomiyo ayie nyadimia. Wi sinagogi en kar dolo. En kar weche mag Nyasaye. Ma kata obed ni pasta en pasta kata ma diere ma ok lich ahinya kaka pastors moko pakore. To ok onego we thuolo ne jasiasa ka chikore kendo wacho weche magalagala. Josiasa ni kod tricks mopogore opogore. Kobiro no wuoyo to biro kuongo wacho ni Yesu paki, nikech ne ging'iyo kod Yesu paki. Wach mararacha kabisa, nikech ok omin gima wacho. Ena mar ywayo chuny ji mondo ji ong'iye mondo onene ni kara ng'at ma pako Yesu be kare nika. Mano ukora. To ukora tichwadonga nikech Jehova Nyasaye ok tup kod dhano. Namba 2. Ang' nopoka owe wachni ni to biro wacho ni muma moro achiel ariyo mumako gi wiye. Tipoko donjo e weche mag siasa, kata mar goyo jatelo, kata mar pako jatelo, kata mar wacho gike moko nono. Ma thoth gi bende moko gin adiera, to thoth gi gin miriambo. Koro samo timo mano e wi sinagogi, ochalo ng'at ma odwanyo sinagogi. Kendo kelo misango mararacha. Manyalo kelo chandruok kata kuong ne kanisa bende. I hope nalero kanyo maber. Ilero maber. To koro kile ni kendo pastor